Nyakoromogi saa 7 mar odiechieng' tarik 16 dwe en mar 9 higa mar 2024 intiere kama kare mar mondo mi weche manyien mago matimore gi lak seche gi gwenge mopogore opogore to kod mago mosetimore wantiere kod mathoth kata kamano magi weche maomiyo pek. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn. You have heard of budgetary cuts. But what really touches me is the one on technology. Ogai mar doho Martha Koome oywak ni bad migawno ni koda chied nadi mar tayo tijege nikech piny owacho miyogi omenda maorem. Wakaguzi wa mashule sio tu kuamka wakati janga linapotokea, inakuwa routine work yao kila wakati kwamba waangalie vizuri ni yale mashule ambayo ya bweni imezingatiwa sheria ambayo iliyowekwa. Riwruok jopuonj manat dwaro ni migawo mar somo tim limbe kinde ka kinde skunde ne rango ikruok ma skunde go keto ne geng'o masiche mag mach. Tumepigiwa simu na tukakuja tukapima na mashine yetu na tukapata kweli kulikuwa na hiyo kelele ambayo ina affect the neighbors. Sasa kama serikali ya gatuzi tumekuja kuchukua hatua kufunga. Karibu the Maquiva Steakhouse mani Kilimani Nairobi ulor bang jodak ywak ni okelo koko. Ya kormo kaka pile lwe namba ma tudruok mar aria deka uchiel nono yuda chiel ka chiel YouTube, Facebook ka chiel kod X mar Ramogi Tigi ka chiel kod mara Uchengi Emmanuel mano YouTube igo kod ambaka kendo nyisa ni to in gi paro mane weche manyien mokelo ni gi elaka sechegi bed kod chakruok nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako eni ogai mar doho maduong' Martha Koome onyiso luoro mare wi kaka bad migawo mar doho biro chopo kare tije mag chiwo ratiro ne oganda kaluwore ni ondusi budget madhine doho e ikomenda ma 2024 2025. Kolose romo mokelo kanyakla jombetre mawuok e pinje maoko, Koome ywak ni ng'ikruok biro bede chiwo chenro mag doho kaluwore kod rem kata nok ma pesa. Migawo ma doho ne oketne tenge mano omenda ma shillings bilion 21.6 ataro mar dwaro ma shillings bilion 44.9. Security, especially the security for judges, magistrates, and staff, because we have even witnessed incidences where we are being shot at when we are doing our work in court. Because of those insecurities, we have had to pull down the makeshift courts which we had, like at Makandara Court. We had to pull down the tents, and therefore now we are short of courts where we can discharge justice. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn, and that keeps me awake. The other thing that keeps me awake, you have heard of budgetary cuts, but what really touches me is the one on technology. Because we have held technology with the support of most of you, almost with our teeth, to see to it that we have e-filing, that Kenyans can file their documents in court from wherever they are. They do not have to travel to court. Now, when you hear the ICT budget is cut to zero, our servers are getting old and tired because of too many cases being filed. And we cannot be able to renew those servers. That, dear friends, keeps me awake at night. Karadoko ni jo Kenya osegolo ng'ure wi chiwo rak mar alap ndeke ma JKIA ne kambi mar Adani. Piny owacho chano madhi nyime kod keto kogi winjruok kod kambi mar Adani korka weche mag teko e kinde mar kawo pach jopiny mabino chakre kawuono. Migawo mateko kod kambi keyo stima KETRACO bedo kod romo mar jokanyo kod joket mwandu gi wegi karadoko ni laino pod medo yudo kwet mathoth. Kata kamano jodolo kone piny owacho ni chik itgi kendo winj ng'ur mar jopiny. Kila mtu anahuzunika kusikia kwamba ile airport yetu ya JKIA inaenda na Muhindi
Na hapa nchi hii yetu ya Kenya kuna watu ambao Mungu amewabariki, wako na afya nzuri, wako na mali na wanaendeza kampuni zao vizuri sana mpaka zinaleta faida. Kwa nini watu kama hao, kama ni imefika kiwango hicho cha kupeana JKA airport, si tupatie Mkenya ambaye anaweza kuandika Wakenya wenzao, anaandika anafanya kazi akijua kwamba anafanyia taifa hili letu la Kenya. Ka wa dhinyime eweche moko mpogore kod mago magalap madani ne ochuno bila mondo mi odonjeri mar reso familia mane jopiny go piksen dalagi kendo mangima gine ne ok ni kama bere lwet jogweng mani kod ichwango bila ne mako gi kendo chalo gi tesendo bila ma sigomre ma bende timo nonro matut. Mzazi mtoto akienda shule hakikisha kwamba zile vitu anabeba unahakikisha hadi kwa gate ya shule unapomhand over kwa mwalimu unahakikisha kwamba mtoto wako ameingia akiwa clean ama akiwa sawa. Kwa kweli serikali inastahili kuweka mikakati nzuri ambayo itakayofanya mwanafunzi awe katika nafasi ya kuwa katika hali ya usalama. Maana wakati mwingine unapoangalia tu pengine kwa upande ya kusema wakuje shuleni lakini hujaangalia mikakati yao. Unasema tunataka sije 100% ile kuhakikisha wote wameingia katika shule, lakini hujaona kwamba wanalala namna gani. Watoto wetu tumewapelekea walimu wa watunze, lakini tunashangaa kuona kwamba watoto wetu wamekuwa katika hali ya kuangamizwa na moto na ajali ambazo hakika hasifurahishi. Kwa hivyo tunaomba idara husika sijaribu kuangalia vile ambavyo watoto wetu wanaweza kuwa katika hali ya usalama. Sana sana moto inazushwa na itilafu ya nyaya za stima. Kuna mabweni ambayo yamejengwa miaka 20 iliyopita na usimamizi wa shule hata hawajawahi kuenda kuangalia nyaya hizi bado ziko vile ilivyowekwa. Ni mzuri kuwa na routine check wakaguzi wa mashule, sio tu kuamuka wakati janga linapotokea. Inakuwa routine work yao kila wakati kwamba waangalie vizuri ni yale mashule ambayo ya bweni imezingatiwa sheria ambayo iliyowekwa. Ya Kwaramogi okanda mineno kanye ni otinore kod weche mag mach mabende osebedo ka moche skore mopogre mano en gweng ma Samburu. Mane losono ne en Richard Letanya mabende ne oyango ni dwaro nitiere mar migama weche somo tim limbe margi makinde ka kinde skunde mar ne ni jopuonjre obedo lwasi makare ma ok nyal kelo negi midhiero mane okanda mineno motelo kanya. Ka dhi nyime puonj ewi kedo kod midhiero ne apisas no magi kod Kenya Red Cross manotimne apisas mage 60 mawuok e nyanduat ma ugwe ma pacho ka gwenge mag Nairobi kod Kadhwad nam chumbi. Riwruogno mar Kenya Red Cross obago puonjo e bunge le manie god Shimba Hills e county ma Kwale. Tiegruok ma kamano mar konyo e medo rieko ne jokanyo magi e wi chenro mag kedo gi masira ma apoya. Masira gin kaka mach, oula makinde ka kinde ka achiel kod midhiero ma ikelo gi oro. Baadhi zote tunazileta pamoja, ile tunaita integrated approach, ndio kila mtu aelezee sehemu yake, kila mtu aweze kufahamiana na wenzake, na watu ambao wanatoka health department, na wale wanaotoka kwenye restoration of family links department, kuna wale wanatoka disaster department, kuna wale wanatoka kwa military and evaluation department, kuna wale wanatoka kwa public health and emergencies. So wote tumekusanyisha hapa, ndio ile masomo unapata kila mtu anaelezea sehemu yake. Tuko hapa ili to refresh timu zetu ziweze ku respond to hazard ambazo zinatokezea kwa kila wakati. Hazard ambazo huwa zinatokezea mara kwa mara ni mambo na fire, tuko na hazard za drowning cases, tuko na hazard za drought ambazo huwa zinatokezea sana. Zingatia kwamba mstahiki gavana mama yetu kupitia mradi wa Kingsfed imeweza kupeana maboti katika hizi BMUs za katika ufuo za bahari zote. Hiyo pia ni njia moja ya kuhakikisha kwamba watu wanahamia katika ile analog mpaka hizi digital. Ni njia moja ambayo inasaidia sana katika mambo ya risk management. Na wakitoka hapa watakuwa ni wahudumu ambao
watakuwa wameenea Kenya nzima, na zaidi upande huu wetu wa coast ambao wataweza kuokoa watu tofauti kulingamana na zile disasters ambazo zilikuwa zimetokea, especially masuala kama haya yamezuka ghafla, masuala ya moto na kadhalika. Magawa ma en kar budho ma Quiver State mantiere alwora ma kadak ma jatend piny kod apise mamoko mag piny owacho e bwore Nairobi olor. Kawuono bang' jodak e alworano golo ng'ur kaluwore gi koko mosebedo katimore e alworano ahinya to kinde mag otieno, gino mamonogi kata nindo. Matimore bang' wang' jowi ma Citizen TV timo nonro kendo menyo kar tongonano kuom thuolo mar otieno 3 moluore. Igo mbaka gi moko kuom jodak manoywago koko mawuok e kar tongona kaluwore gi ngolo ma igoyo otieno tulo. Tungni nobedo kinde mane iloro kar tongonano kinyi ma kawuono e kinde mane apisas mag kaunti ma Nairobi nochopo kanyo kendo yudo ka moko kuom oganda ne pod tongona. Leo hii tumekuja kuchukua hatua kwa sababu majirani hawalali. Kama usiku wa kuamkia leo tumepigiwa simu na tukakuja tukapima na mashine yetu na tukapata kweli kulikuwa na hiyo kelele ambayo ina affect the neighbors. Sasa kama serikali ya gatuzi tumekuja kuchukua hatua kufunga. Na pia tunaomba wale ambao wako serikalini, hata kama ni rafiki yako, usizuie ofisa wanapofanya kazi yao. Tunaweza onekana sisi ni wadogo, hatuna connection, hatuna godfathers, but you should not intimidate us. You should not humiliate us. You should not frustrate us when we are performing our duties. You may know, unaweza kuwa unamjua fulani ambaye ako serikalini, lakini usitumie jina yake vibaya kwa kuhujumu haki yetu tunapofanya kazi. Anyola more gweng' ma Leshau Pondo e sub county Mandaragwa ywago wuod gi moitonge mane bang' madho kuong' magalagala. Jalno manyinge Eliud Maina majegni 43 nyocha ochopo e kar tongona chengeso kendo madho kuong' asasa. Damare Sera Wambui wacho ni jalno nyo jamath mar kuong' mokalo tong' kendo bang' methone mangeso nyocha ochako ywago ich kach ka ong'ogoremo. Achich ma en jachiw math e kar tongonano mani Leto Bilete sendo bila mama iro chano chwali e doho bang' nonro malach. Saa moja ikifika alikuja akakuja akapiga mlango, ngamuuliza ni nani, hasemi. Kifungua mlango ngaona ni Eliud. Ngamuuliza Eliud ni nini? Damu tunamwagika. Akakuja akakaa hapa, ngamuuliza nakula ni kitu gani unakula? Aliniambia ni tembo. Unakunywa wapi? Kwa mtonyi. Na saa hiyo ni kama ananyogwa na hizo mavitu anatoa. Sasa vile nilikuja nikaona sasa anazivuruta hivi na mgongo na ameinama tu hivi na mimi nikapiga duru. Sasa ndio tukaitana watu wa huku nyumbani. Sasa tulikuwa na huyu kijana yake kazini yake. Mungu alikuwa amemtuma tu, alikuwa amekuja na gari. Ndio akaitwa, wakakuja sasa wakampeleka hosi. Pombe inafaa kumalizwa hapa Kiandege. Juzi last Saturday kuna kijana mwenye alifariki na hiyo shida tu ya pombe. Na hiyo shida alitapika vile tu. Damu ni kama maini na ni kama nyama zinatoka kwa tumbo. Na hiyo ni kifo ya uchungu sana. Tulipitisha sheria na tukaweka gazettement kama County Assembly ya Nyandarua. Lakini enforcement ni kazi ambayo inafanywa na national government. Wachukue hatua ya haraka kwa sababu hiyo pombe hatujui pahali nyingine ilipelekwa. Kawuok Ndaragwa dhi Kakamega hari rog jotend dinde kaunti ma Kakamega okedo paro mar chik manyien mageto ng'iyo kaka itayo kanise pachoka. Kagiloso kod jofwambo e boma ma Kakamega kotelni kod jakom margi jadolo Nicholas Olumasai mabende jatend kanisa ma Kakamega Fellowship Center gikwayo jod bura mondo obi owitoko paro mar chikno. Gikoni moko kuom kidienje mag paro mar chikno geto thiro ratiro ma joyalo ma pachoka kabiri ng'ur ne ok okaw pachgi kata sum pachgi motelo ne loso paro mar chikno. Mchungaji yoyote ni mwito. It is not a profession. So we should leave the preachers to preach the gospel from the rural to the urban. Tunakuuliza President, the head of the state, don't ascend anything assigning that
if it is passed by the parliament. President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president. President, tunaomba hivi, wewe kama kiongozi wetu, usiangalie kitu chochote ambacho kinapinga Kristo alafu uweke muhuri ama uweke rubber stamp. Tunaomba kwamba rais yale maneno ameleta kwake, tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu, tuipitie wote kama kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya watu wawili walioandika maneno yale. Bang' jodak boma Garissa chwalo ng'ur margi medruok timbe maundu kendo rochruok mag arita kwe, apisas mag arita kwe koro beda kicha mano ni jomaundu orakruok godo. Moko kuom jodak e boma mag Garissa osewito ngimagi ka mwandu ji bende oselale. Liwet kweth jonjorego ka kinde duto gitiyo gi apiko e timo maundu. Samuel Boyit, ma en kamanda mar obila gwengego, lero ni apisas mage osemako apiko mathoth ma itiyogo gi jonjore kokwayo jodak mondo ti kodgi machiegni e duoko kwe. E limbe mare juma mokalo, jatend apisas mag obila mako jolo Gilbert Masengeri nonyiso tend arita kwe boma mag Garissa mondo mi omak jonjorego mapiyo. Kana tunataka serikali wakati walikuwa wanatafuta uhalifu pia wanataka watafute njia mzuri na wanini wawasiliane na wananchi bila bila kumtafuta ama kumshoot mtu, wamkuje tushikane mkono, tuko tayari tufanye. Kama si hivyo unaona amani tutakosa. Sisi tuko wazee 15 umechaguliwa na chief ama tuletea hapa wasema hii soko hii watu wanaleta mbaya mshike, ile wakora mshike, ile wizi ya bonda mshike, ya mbuzi ya ngombe yote tumesimamia. Sasa soko imekuwa salama, imekuwa mzuri, hakuna shida. Serikali soko ni yake na wasaingia 24 hours. Ni sisi na yeye tunafanya kazi pamoja, hatukatai. Soko ngombe mnakuwa na China sio nzuri. Mungu na China ambayo sio nzuri. Askari wangu wakikuja wakitembea kuangalia hizi ya amani, mnapika mawe. Mimi nataka kuhakikishia na niwaone kwamba tuwache hiyo tabia, si kweli? Wacha tushirikiane na polisi, si kweli? Polisi ni watu ya kuwasaidia kupata nini? Amani, si kweli? 99% ya wananchi ni wazuri. Wale wachache ambao ni 1% hawezi zuia watu 99% kukaa na amani. Mnatoe hao, tuweke mahali panapostahili, tukae na amani. Sawa sawa? Hakuna kurusha mawe, hakuna kuduga watu visu, hakuna kupara watu. Mambo ni matatu. Wabadilike, wahame ama tuwahamishe. Ya koromogira kamano kuoma bedo koda e chenro man mar migago da kauyo mokwongo kar kamano kapoko kauyo ntir jok manena wura kamano achina na chel kachiel kiwuok e boma ma Migori Wuod Teri nena ka intere Siaya Kababa ka achiel kod Rayola Daudi nena ka intere Gilgil kamano kuom ketra Mogi TV. Vincent Onyango in bene wacho ni in janyabola iwacho ni nena bendero kamano kuom kete era Mogi TV chenro ma migago kikidhi mabor pod ntiere kod mathoth mawaikoni. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130.
Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml Quick Choice Milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab Home Baking Flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters Fresh Fry Cooking Oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya Basmati Rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii doba zenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot, chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot, pia wewe tukuite milionea. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gel, yini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Abe. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tono joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani?
mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amonyo wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago. Jogweng' ne omonjo dala moro e gweng' ma Nyamuoso mane Ugunje kaunti ma Siaya ka gimanyo nyako matin ma jigni 3 ma gichich ne odonje dalano ndalo 6 mokalo. Nyathino ma nyako ma nyinge Candice Aurelia nyocho lal kendo jogweng'go chich ne oteke bang' limo dalano. Jonyuol wacho ni ne olimo dalano e kar saa 2 mar okinyi kendo ma otedne chai ka gikone ok ne owinj ndache. Bila ne ochuno mondo miyo donjre mar reso familiano mane jopiny goyo pikse na dalagi kendo mangima gi ne ok kama kare lwet jogweng' mani kod ich wang'o. Bila ne omako gi kendo chwalo gi tesendo bila masi gomre ne nonro matut. Zote tumekaa hapa na hakuna sub chief na hakuna chief. Tupatie hapa. Enelit kuomwa kaka jonyuol kuom lalo nyathi miluongo ni Candice Aurelia ma jahigni 3 en nyako. Nolal chieng' tich ariyo tarik 10 dweni kar saa 2 gokinyi. Wasetimo manyo nyathini to kaluwore gi min mare nikech nyathini nolal ka ni skul naonge. Koro kaluwore gi wach manayudo kuom min mare, nyathini nodhi tugo ka jirani to jirani owacho ni nyara ma Candice ni nonyiso joweteni noduogo dala ir min mare. To kaka nowuok no pok onene nyaka sani. Norwako nanga marachar gi sweta ma blue. Sweta no noyud kowiti tiend aora to akia ng'ama nowito sweta ni. Wasetemo manyo kony koa kuom assistant chief mok konywa. Kuma ne nyathi olali en kuma ne odhi tuge e kaka ng'eye. Koro ok ang'eyo ni askari dwaro ang'owa, akian kata gidwaro hongo mondo eka gi mag suspect, ok ang'eyo. Polise mantiere kuonde gi osebiro to pok gikonyowa nikech kaka ne gibiro gin relax stand girono many gi kae gi kacha. Office mar administration kochakore kuom assistant chief kadhi mbele ACC DCC wakwayo kama untiere konywauru. Wadi Mombasa. Ten kaunti ma Mombasa chako chenro ma choko kendo dara nyuola mosebedo ka kwecho kendo ni ndege ngapae chuny bomano. Apisas ma kaunti koni medruok margi chuny boma Mombasa na chiel kuom gigo ma jiwo rochruok magari takwe. Ni mar kuom gi koni osebedo ka monjo kendo kwalo jopiny e boma. Apedano mane otele kod apisa maduong' e migawo madongruok e kor gwenge ne otim nyaka kuonde ma githoro pondoe to chutho makaburini mambakarani kuma bende giloko karaduonde gi kuonde gi mag dak. County koni giseyango ni moko kuom gin mago mawuok e pinje mag libamba miyo gidwani gidog thuche gi kae to mago maonge kod nyalo to nyalo mane gi gima ginyalo timo. Kitu tunafanya saa hizi tunafanya mop up, tumepanga na police, national police kuanzia saa hizi onwards ya kwamba tutaweza kuclear hii town wale magas na warobas wale wana pickpockets ambao wamejaa Mombasa. Hatukuwa na changamoto kama hizi. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe na kila mtu awe ako huru, tuweze kukaa vizuri, wenye mabiashara zao wawe ako sawa. Timu yetu ya inspectorate iko imara na tunaweza kufanya kazi na kwa Kombi area pamoja na National Police ambao tuko na relationship nzuri. Kwa hivyo kwa saa hizi tunahakikisha streets zetu zote, wale wamezoea kulalala barabarani, wale wametoka Tanzania, wale wametoka wapi ama foreigners ni wengi ambao wako hapa ambao wanajifanya ni wale beggars. Hatutaki beggars barabarani wala wale wenye kulala
kwa graveyards yetu. Hatutakubali mtu yote ambaye atakuwa kilala kule, na kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe. Tumeona kuwa wamekuwa dhiki na wanasumbua watu, ambapo Mombasa tunajua ni mambo ni tourist attraction. Siku hizi unapata barabara zimechafuka, uhalifu umeongezeka, watu wanachafua, wanafanya mabaya, watoto wengine, mafamilia zinafanya mapenzi barabarani, ambayo sio picha nzuri kwa utalii wa Mombasa. Bang' tiyo higni 10 ka gavana mar kaunti ma Siaya Cornel Rasanga sani ni pacho kendo tayo chendo mage oko mar koko gi wich bar mag siasa kod telo. Higni 2 tok kane oseweyo apisi, ngimane chalo nade? Jama mar Walter Nyambaga ne olimo Rasanga kendo koro miyowa ler mar wach. Kod katiba ni governors nyalo mana tiyo higni 10 gin tamariyo kende. Gavana machon ma Siaya Cornel Rasanga olure kod mano kendo sani en pacho. Rasanga oketo maino mare dongruok mare owuon kod familia mare ka enie dalane mani Segere ya Lego Songa e county ma Siaya. Only product that can turn emomako kendo pith mar tiang' to kod oduma miye yuto kaka ndalo medo sudo. That can turn the economy ma Siaya to be prosperous is sugarcane. Ana puro niang' ya Lego ka. Ahaya puothe mag ji tapidhe niang'. Wan kwa puro to ok noduma en for sale. Oduma gin ma donate to institutions. Manyalo ga chiwo kanwang'o ma excess maber tatero ni children's home kaka Kawachianga. Bedo kod magawa kanyakla kod biro loko gedo mage beda pisi e kata kar timo ala en gima nie chunye kendo medo lose ne ohala. In future the whole complex can be turned into a very good commercial hotel. Anakunyo swimming pool. I still have pudan glik mar lose mondo obed operational. Okoni bang' wuok e pisi noyudo ka en thuolo malach kendo nyaka koro ne omed somo mang'eny mar yudo tat somo mar PhD e weche mag nyiewo kod ochumi, ahinya to telo mag loch gwenge e mbalariany ma Nairobi. Ma enroll for PhD in law. Kora chako somo. Koro nyase timo coursework. Rasanga miyowa picha mar telo mare kaka gavana ma Siaya kindene, gik mane omiyo mbi momor godo nene otimo e chunye. To jo Siaya gi kan nyawuok to na make sure ni pesa mar expenditure okok Siaya. Tich na miyo mana jo Siaya lilo. Onge leakage ma pesa mawuok. Ni pesa ni kendo dang' wuog no dhi Kisii. Ni pesa ni kendo ang' wuog kane no dhi Kericho. Ni pesa ni kendo wuog kane odhi Nairobi. Okoni gima tek bede gavana en kid dwaro yore mag ji madwaro godo bedo kod mwandu mapiyo e yore ma ok ler. To ka nitie ukora tinwang'o ka tich dhi marach. To ukora go bende ok nyal nwang'o gi Gleiman. Ukora go inyalo mana nwang'o gi kod ng'at ma bende osomo gi. Ere kaka ne odak kod jalupene ariyo mopogore opogore. Miluongo ni uludhe. Ne giludha ahinya i radio to ne nanwang'o uludhe ni ne wuok to ng'eny ne wuok kuom deputy. Koro nawacho na en oyue matin ta nwang' jasakwa moro. To jasakwa mana nwang'o no ta atiyo go maber minyaka noru. Wapenjo kaka inyalo ti kod jalup gavana ma onge fere mathoth. Idwaro deputy to ubet piny. Nwadhi dwaro le e bungu. To le ni dhi dwaro e bungu bro kaowa atwa machalama. Kaunus. To kwan wang' office tibele ni kaunus. Kawinjo rok bila no nyalo beti. To dubed maber ndi. Kuchako ichakrok. To ka en mana ni in gavana tiluongo ng'ato ni bi. To ai in mitiyo gumwandni. To ai beti office. To kuro ng'at mani luongo ni dwaro ga ni mondo obende ing'olne marom go kaka nene in mano to okano konyre.
To en ere kaka ne odak kod MCS masani olo kor governors masa matin ibogogi kod thicho oko e apise. En tich maber gi ji nikech na anyiso MCS ni tich sirkal en tich sirkal, tij wananchi en tij wananchi. Koro number 1 wananchi mokelo e ofis ka, koro tijgi ma nyaka watimne nade, nyaka wakuong tich. Ka in gi interest, in MCA donge tidwaro no interest ni obed kati project akwero gi and no MCA nitie MCAs moko manodhi against kaka ni na pango to MCAs ne koduogo ka nitie kata nitie chak moro manido nyiedh budo donge to MCAs kok gibende gin mneji. Higni 2 mosekalo familia mare nene nade loni weche mag mibadhi deo governors mathoth pacho ka mane osewuok apise. To gima ne gi investigate ne ginwang'o ni en gima onge nikech kana achako tich to donge ne an awuok Nairobi, koro nyithinda ne biro ga by air ka gibiro neno e dala ka donge koro mano ema ne auditors ogolo ni mano was a wrong thing. Kane ne gisenwang'o mano to an bende na yien kara kama ne en milion 6 aduok pesa go mona aduok. Onyiero ni en ya gavana kende manochamo muma nyadidek e bwo katiba manyien to bende okikore gi siasa e kata tok osewuok apise. Kaka leader nosebedo seka kuom higni 10 ok anyal wuoka na we siasa. Oyo siasa antie to mana ni a engage ahinya mana kama dodwarae. To gisani jirende wachang'o kuome. Kose wuok e ofis pod ono sirik gi raia mane otere kendo no biro e dalane kendo luongo kata raia okaribisha e dalane. Dhano yuaga angi ne kata dabe nan pod gini ne nuoyo mar adek to rasanga ni ama kara di pod dum. Nitie jotelo mang'eny ma kata imiye thegi kama ok donji to en to seche ma en woko to koruo muka ka entie to dwarwa kuma wantie wabet kana achiel gik michamo gi wachamo kanyakla fuke wabe seche moko be koloso no maber chuo. Rasanga wacho ni kata osedhi yweyo kamano to agombo ni telo mar James Orengo ochope kar chenro mag dongruok mage mane owuok kapok orumo. To nego bed ni ji penjre tich to mato do timo nade ma itimo nang'o to nikech rieko to Nyasaye ema miyo gaji an siaka kendo siani en marwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kaunti ma Bay en achiel kuom counties mapod ni kod pek kaluwore gi midhiero moko adek madongo ma bende ong'ere kaka triple threat ma jokrowere kendo en lweny ma piny owacho kod riwruoge moko mag piny owacho osebedo ka tiyo kanyakla ma duoko piny. Thoth midhiero ma jokrowere nyato mago manyiri thoro timore e gwenge kendo ma osemiyo moko kuom nyamrerwa kod ruodhi mar kaunti ma Bay owuok gi riekni mar konyo kedo gi midhiero go. Ali Abich nigi ler. Lweny mar kedo gi midhiero moko adek mathoro imo rowere ahinya to mago manyiri kata triple threat kama oting'o wachga moyie ma oiu landruok kute mag ayaki manyien e kind rowere kaachiel kod lwenje mag kit chwech en chandruok maduong' ma sirikand kaunti ma Homa Bay kaachiel kod migepe mamoko osebedo ka kedogo ka nyamrerwa kaachiel kod ruodhi gi jolupgi osebedo ka konyo kedo kod lwenyni ka gin bende giwuok kod chenro mopogore mar reso rowere. Nicholas Osoma en jatend nyamrerwa e gwenge mag Lower Korawe ka chud bura mar Angwe wacho ne gweng'no gichoko rowere manyiri kaachiel kod mago ma yawuoyi ka gigo kodgi mbaka e pek ma gikale kendo puonj be gimiyogi e yore ma ginyalo ritorego. Triple threat en landruok mag iye moiu, sexual gender based violence kod early teenage pregnancies. Koro ma osebedo ka ni malo ahinya ma kendo ne wasebedo gi chenro mar go mbaka kod joma tindogi chuo kod nyiri kaachiel kod jonyuolgi mondo mi ging'e ni sama magi timore to ngimagi ok ni kama ber. Kambaka ma kamano bende ginyuando rowere mantie sekta mar boda kaachiel kod jokanyo e sektas mamoko. Manyo boda gi ma ole tendo manyiri gi boda gi mating'o gi wasedhi nyaka boda stages ok kod gi mbaka kendo wamor digine nang'owa gimo gineno the sense nikech magi nyiminegi magi nyigwengegi
Bende ko tigi nyam rerwa kende watiyo kata gi ministries moko kaka Ministry mar Interior chief watiyo maber. Adana wach bende watiyo gi Ministry mar Education, schools kwa there we are able to liaise with the school matrons. Thoth midhiero mathoro jokorowere gin mago matimore kor gwenge marito gi ruodhi kod jolupgi kendo lipodego kungo chopo ofisegi kapok ochopo bede migepe mamoko mag sirikal. Jalup ruoth Malowa Korayo Judith Ojejo lero moko kuom okenge magiketo e kor gweng' mar kedo gi midhiero adek madongo go. Watiyo gi jodong gweng' wan go ma orito villages kae to koka wak take from information from jodong gweng'. Koro with jodong gweng still not enough mondo wa reach out to the people in the community. Spies one go. Like in every nyumba 10 one keto spies ariyo. Koro kako yudo wach o identify nyathi man gi ich, o identify nyathi ma osiep nyathi wadgi, kata o identify nyathi mosiep wuoyi machielo kapod odhi school. Information ni chopo ne assistant chief e sama chon. Sekta mar thieth bende ni kod ting' maduong' e lweny ni kendo nitie ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mani kod kuonde ma oketi ne rowere mag nyalo yude puonj kendo ginyalo goyo mbaka pek machandogi. Osiptal ma Nyagoro e kar chund bura mar Angwe gi mano manyal kinye kar chund bura ma Homa Bay town gin moko kuom ute thieth ma itime chenro mag rowere. Rowere mane yudo EMOU ne gin 45%. Matiende niya 35 girls ne yudo ich kasagi mapokoromo. But gisani e dwe mar 8 2024 oseng'isore gi data ma wan godo ni sani wan mana gi nyako achiel of the age of 15 to 19. CHVs magwa nigi referral forms. There is a way mag refer these patients to gi inform in prior ne maybe a service provider man kanyo ero ni I've sent you a certain client tadwaro ni mondo yud such a service. Koro CHVs the youth champions osebedo katiyo matek mar end the triple threat. Riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Naya Kenya odiero moko kuom ute thieth e kaunti ni kaachiel kod rowere ma gitiyogo mar chiwo puonj e kor gwenge ne rowere e yore mag nyalo duokogo piny midhiero ma jukogi. Koro wadhi e community wapuonjo nyithindo, wapuonjo jonyuol, wapuonjo joma chuo kaka wanyalo ensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom nyithindo matindo, kuom rowere, wageng'o iyomo mondo kuom rowere gi vijende matindo. Ing'eni gin giluoro gabiro e hospital, koro watemo mondo wadhi e gwenge mondo wakelgi e hospital. To giluoro ahinya nikech gineno ni gidhi bedo judged, to mano to ne lack information about services gi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bang' jatend piny William Ruto chamo muma higni 2 mokalo, lwasi ma siasa osebedo kalokore. Lwasi ma siasa nomiyo ng'anyo mapek onyuolo twak mar NADCO, kata kamano twak ne ok onyuolo lemo malong'o, kata mana gikone lokruok noneno e kit siasa ma jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne goyo sani motelo ne yiero manyien. Walter Nyambaga miyowa mathoth ewi chal mar siasa higni 2 nyaka ne Ruto kaw apis. William Samoei Ruto. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 lap ma Kasarani, jatend piny William Ruto ne ong'awo lwete kendo chamo muma mar apisi kaka jatend piny mar Kenya mar 5. Bang' Ruto ne chamo muma kamano, tich ne ochakore koyiero jotend migepe monywando, jok mane osire, josiasa kod jok mane kod riekni mag tayo weche mag sirikal mondo ne obed jal man kod mbi kendo lwete ne ni kamoro amora. Ruto ne ochako bedo machiegni kod jo od bura mage to kod mag duond buche mamoko. Bende ne okayo negi opea mocho donji otar mare. Od bura ne nenore ka gima tiyo kaluwore kod dwache owuon. Kweth magazi miolo mmoja kotelne kod ogai mar Raila Odinga ne ogolo twak malero ni ok giyango William Ruto kaka jatend piny Kenya, ka gidwa ni mondo yaw mbui mar duoko mar ombulu mar IBC miluongo ni Sava. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya.
chakruok mare, jatend piny William Ruto ne oseazimio ka osingo ni ok ginyal riwore e sirikande. Sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Jodolo, jokende ratiro mag oganda, johala kod josiasa ne oneno ka inego oganda kendo arita kwe ne ok ber e kinde mag ng'anyo. Jatend piny to kod kweth mag Azimio ne osundi mondo obed piny kod twak kokale od bura kendo aput mochuogi ne otisi ni NADCO. E thuolono bende ripot ne oyango ni jatend piny William Ruto ne oromo kod jatend Azimio Raila Odinga ka itayogi kod mane en jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo. Ma ne en okang' mokwongo ma Ruto ne yie nywando kweth mag Raila Odinga e sirikal mare. Kata kamano, ripod NADCO ne ok onenore ka gima ne onyuolo olemo. Ahinya to motegno ni mar kata duol mar IBC nyaka sani pod kume omoke rot kendo pod onge nyalo mar bago yiero madundo e kombe mayande odong' nono. E kit siasa mar Ruto bende ne oloke kokale ng'anyo mar rawere mane otisore ni Gen Z mane ng'ure wi wach paro mar chik mar omenda 2024. Ruto ne otiyo gi mbim mare lego jo od bura ma Kenya Kwanza kendo puodho parono. Mak mana ni mirima mar rawerego ne okelo rwakruok ma gikone to ne obolo parono piny kendo ng'wonyo iwe. Ibed ni ng'anyogi ema ne oloko kit siasa mar William Ruto chuth. Ng'anyo mar kijende gi Gen Z gi okelo gimiluongo ni ka in ja siasa to i promise jopiny gimoro to nyaka ibed gi gimiluongo ni accountability, nyaka ibed accountable. Lokruok mokelo en ni ibed jatelo machalo nade, ibed jatelo man gi pesa, man gi mbi machalo nade. Jopiny kok itiyo negi e yo maber to ginyalo chung' mondo gi defend rights gi. Ma it is on record ka party leader mara odhi mo kaw responsibility mo accept ni nyao nitie e administration mara ta yie winjou ayie bet kodu piny. Maendi is a commendable step nikech ruodhi mang'eny osewang'o pinje nikech wich teko. William Ruto debed ruoth ma wiye tek ma ok tur samoro Kenya ma wan go ma kwe ma wan godo ni de onge. Ng'anyo mar rowerego ne odonjo nyaka e gwenge ma Hoho mar Okak kama Ruto ne nie kod mbi ma oloko kaka siasa mare osebedo nyaka ne okaw telo higni 2 mosekalo. Siasa lokore. Gima timore kawuono ok en the same thing manyalo bedo kiny. Sani nyalo neno Gen Z gi ni maybe by 2022 Migosi Ruto ne paro ni gin jok ma samoro inyalo wuonda kama to ne gichung' matek. Koro mano puonjowa niya siasa ni ochenj. Mondo Ruto ne res lwasi mar siasa ne ochako manyo gai mar Azimio Raila Odinga kendo mbaka ne otwere kaka inyal rese ma ok othule oko e tende kendo Ruto ne oriembo jotend migepe mage duto e apisi. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Bang' twak matut kod Odinga, jatend piny ne oloso sirikal machielo monywando jotend migepe nyaka mago mag jokanyo mag ODM. Ataro mar paro mathoth mag joge. I have now forwarded the name of John Mbadi Ng'ong'o to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Okang' makama ne ok omoro ji mathoth maneni kod chung' motegno e sirikand Kenya Kwanza. Nimeweka mitego kila kona, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu wakionekana tu karibu naambiwa. Ja siasa Maria chalo janam. Kamano bende janam bende ng'eyo ni to yamo ringo nade to igogo gi pisadi to ben samu winjore kaluwore kaka yamo ringo. Ang' neno kaka Mount Kenya ne okawo wechege mare mar sirikande monywando ji duto, Ruto ne otiyo kod oledhi mar siasa mane opuko yombo godo gila kendo chako limbe mare Nyanza, dho wadh Nam Chumbi kendo yudo rwak makende. Siasa, politics, leadership and administration. Gini ochalo an art of war. One, people should learn to read the lips
of their principles. Okang' mar ywayo moko kuom jotelo makwedo sirikal mondo omi odonji e okapu mare. Dibed ni Ruto ne manyo yore mag thiro godo jogo mane kete tesre. Wanyalo wacho ni en survival tactic, but at the same time en gima nochune ni nyaka otim, ni nyaka okel jite mondo ket sirikande ni kik obed sirikal miluongo ni shareholders government. Nikech king'iyo kama ne Gen Z osechopo gi demands mane gin go e sirikal, nochopo kama koro kata mana sirikal ni nyalo gwetho. Kuom igni mabiro, lwasi mar siasa dhi lokore machalo nade e tend William Ruto. But watching the voice of the people is the voice of God. En telo ma winjo wach jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Rebecca Miano is now in charge of positioning Kenya as a premier destination for